Ramogi ma en Ramogi TV wadhi nyime gi weche manyien yiero mar Kenya 2022. Kabende koro wadhi nyaka kaunti ma Kisumu kama kaunti ma Kisumu en achiel kuom counties go makaluo. Maduol mar IBC osebedo katime Ikruok makare ne yiero machakore tich ariyo. Millicent Adhiambo en wang'wa e kaunti ma Kisumu kendo koro gie sani Ramogi ma Millicent Adhiambo kanitiere Kisumu oikore yo makare otieno ni odwani mondo miwane weche kaka chalo e kaunti ma Kisumu ahinya to chuny boma ma Kisumu makoro sani entiere gi thuolo ni mondo onyiswa ni to Ikruok chalo nade. Millicent amosi ni oimore machiegni ma en yiero mar piny Kenya 2022 wan kuom Kisumu nyise nyikora mugajwang ni chal nade. Ero kamana inya Lydia kod Bati achiel kachiel kwa woke county ma Kisumu kaendi mana ka wang'eyo ni sani Ikruok maka gi kacha dhi nyime kuonde mopogore opogore e county ma Kisumu kaendi bende Ikruok no seket kare kendo kokalo kuom returning officer kata apisa motelo ne weche mag yiero e county niendi mano Solomon Mudanya oleronwa ni gigo duto mag yiero mabende ibro tigodo kochopo chieng' tich ariyo osechopo e county ni kendo osechwalgi e kar kwano mbulu duto mabende yudore e kar chung' od bura abiriyo e bwo county ni kaka chako giseme wan gi kar kwano ombulu mabende bro bet e skul sekondar mar nyiri mabar korwa ka bende Kisumu West wabo bedo gi kar kwano ombulu e skund sekondar ma Ojola. Kisumu East wabo bedo gi kar kwano ombulu e skund sekondar ma Kasagam ka bende Kisumu Central kar kwano ombulu bro bedo e kar tiegruok ma Kisumu Polytechnic ka kwadhi Nyando wabro bedo kod kwar kano ombulu Nyando multipurpose hall ka bende ka wadhi Nyakach to wabedo kod kar kwano ombulu e skul sekondar ma Thurdi Boro ka watieko kod Moroni kar kwano ombulu bro bedo Chemelil complex. Kawe mago duto Mudanya nomedo ni weche mag arita kwe oseket kare kendo kaka wanyalo neno jodolo ji duto gino magi yalo kata gino magi chwalo nyime en weche mag kwe ka bende wach maduong' magi chwalo ne oganda en mondigo kura mondi dhirit duoko gi odi ka gi yalo wach kwe motegno ahinya. Bende noleronwa ni apisas kata jogo manowal mabro ng'iyo chenro mag kweno kata mag yiero mabiro chieng' tich ariyo ne osemigi tiegruok mokalo kata odiochieng' ma kawuono ne giromo kodgi okinyi mondo ging'i anena ka bende lony kod tiegruok mane omigi ni kare ka sani ne giyudo ka jogo endo oikore e yo mong'ith kendo gino magirito endo mondo mi odiochieng' chako yiero kata timo yiero ochopi mondo mi gichak tijno ayanga. Bende olero ni gie seche gi eki otesego eko ibro chak chwalgi e kuonde kwano ombulu ka tiyo gi kuom ranyisi apisa mabendo chung' ne yiero e kar chung' od bura ma Kisumu Central mano Yegon Kibos olero ni gigo eko kata gigo duto motenore kod yiero e county ni endi chakre odiochieng' ma kinyi mang'ich ibro chak kegi ka kuom ranyisi kar chung' od bura ma Kisumu Central kaendi ibro kegi e tesen maromo kwan 222 ka gisani wang'eyo maber ni oganda duto mondikore e county ma Kisumu kaendi wabere bro go kura chieng' tich ariyo gin oganda maromo 666,754 ka bende ibro neni gigo duto wabeno oganda bro tiyo godo bro chopo kuro kama oting'o sanduge otese kod gigo duto te madwarore kiem kit mabende bro tiyo godo ka gidhi chopo sene duto mabende dhi go ombulu maromo 1,070 ka ionge gi penjo moro amora Bati e kaunti ma Kisumu kaendi Ikruok dhi nyime arita kwe ni kare inyalo dhi nyime kod weche manyien. Ero kamana inya Millicent koya county ma Kisumu nyakor mugajwang kake ne counties duto waseketo wang'wa kendo kanyo Millicent oseikore makare mar miwa mago mabro tuche county no ma Kisumu. Ero kamana inya Millicent.